Piem mag tielo maradek mag Chepsaita dhi nyime karo chakora yanga e county ma Uasin Gishu kanyaka sani jong'wech moro malfa bich osendikore mar yuoro e piem makamago. Piem mag Chepsaita ochani biro bagi tarik 6 dwe mar 12 e kinde ma jokanyo matayo chenro mag piem makamagi Barnaba Korir lero ni mbui mag Ikruok biro bedo ka ogeno ni jong'wech karo ogeno ni jong'wech pod biro medo ndikore motel ne piem go. Piem maigani igeto ni biro choko omenda maromo shillings milion 20 mabiro konyo chulo omenda masomo ne jopuonjre mochando kendo bedo chwalo omenda mamoko e gedo mag skunde. That by the time that the registration is closed, we are going to meet or surpass the target that we have. We have the young ones also that we are targeting 2,000, especially for 5 years to 7 years, and then from 8 to 10, and then from 11 to 13. But the most important one is running for education, which is really the key program that we are having here. There will be 20 schools already who have already received the money, and every school will be receiving 1 million, 100 students per school, and therefore the benefits will be immense for this community. Kwa sababu watoto wengi wamekuwa wakikaa nyumbani, wengi wanaenda sasa shuleni, na hiyo imeleta manufaa sana katika kijiji hii ya Chepsaita. Thuolo mane wan go ne weche manyien mag ang'ich welo rumo gi kanyo ro kamana nyakom